Kadho wadh nam chumbi en ni moko kuom jokanyo mag duond buch UDA ma Mombasa ywak ne jatend piny Kenya William Ruto ma gikoni chal ni wiye owil gi joge mane ogoyone ombulu nyaka ne otim winjruok mar tiyo kanyakla gi migosi Raila Odinga e bwo chenro midendo ni Broad Based Government. Kane giloso Mombasa bang' bago romo mar lando kwe, kwethno motelne kod jata tije kata jata chenro mag duond burano Mombasa Mildred Odinga ne onyiso jatend piny Kenya Ruto ni chunygi kidek tho kendo rem goyo ombulu e yiero mabiro ka dipo ni ok obi loko pache mar paro joge mane ni kode e gwenge. Kata kamano ne giramo ni nyaka sani pod gisiro William Ruto kaka jatend piny kendo gidware ni ochop Mombasa mondo gibag romo mar yango midhieche manie duond burano kadho wadh nam chumbi to kod kaka inyalo rakruok gi midhierogo. Toka juu afike chini, ajue kuna wananchi wa chini. Kura ni uamuzi wetu, sio mwanasiasa. Sisi tutampigia Ruto kura kwa sababu twampenda. Hatumpi ikiwa wanasiasa watakuwa wanasikizwa wao, wamama wameamua hawatapiga kura, kwa sababu saa hii waliopata chakula, pesa, kila kitu ni broad base. Wamama wangu wa UDA walalamika hakuna kitu wamepata. Saa hii siasa ni nyege, ni kunyegezana, na hii siasa ni ya mwisho. Wamama wakifaidika na sisi tutapiga kura. Wamama wasipofaidika, afadhali tusipige kura. Hatuoni umuhimu wa siasa kwa sababu siasa ya Mombasa ni ya ubaguzi. Tumefanywa ngazi kwa muda mrefu, especially mimi nimefanywa ngazi. Mtu ukipata siasa, waona tulikuwa katika Jubilee ikageuka ikaja Azimio, waliofaidika ni watu wa Azimio. Sasa hii tuko ndani ya UDA imegeuka imekuwa broad base, wanaofaidika ni watu wa broad base. Wale walioletea president kiti hawajulikani wala hawatambuliki. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo man okoni piny owacho mondo omed omenda mar gero skunde kinde ma bende gijiwo riwruoge ma ok mag piny owacho.